Geni ntie lake en kaka vision. To ntie lake mani Ruto miyowa 2022. Gik mano plan mondo tim ne jo thuro kae. Nowacho gik mabeyo kendo mang'eny kabisa. To sani odong' higa achiel watim election. To king'iyo gik mano ng'iso no dhi timo ka. Osetimo matin kabisa. Koro han kaka ja Kenya mago kura. Anya wacho ni kapok wadonjo lek mar 2060 nyako nyiswa ni ang'o mosetimo e lek mano miyowa kano ka hotel. Number 1. Number 2, onge gima ber kata wadhi mana ka Singapore. Ka onge hospital onge yath, to onge thieth manono, onge school manono, uchumi rach, to kata gero mana ndara madhi nyaka Israel, to onge kaka japiny ma kawaida nyakonyore. Nikech aneno ka serikal gisetemo lakini giseketo pesa mang'eny e weche make infrastructure, make development. Lakini king'iyo wach uchumi, king'iyo wach somo, king'iyo wach agriculture, gi wach thieth, magi gik mamuhimu zaidi e piny mora mora. Kapo ni nyithindo somo nono, mondo gisom ji te osom, to somo ma quality, ochul jopuonje. Suptal obed gi yath, to obed gi daktari moromo. Iwinja? To agriculture be oti, bech mafuta obed piny mar diesel, mondo ji obed kuchumi obed maber. To kata otim mana lek mane, to koko ng'iyo gigi, to onge ja Kenya madhi konyore. Nikech nyaka chak gi basics gi. To ka basics gi ok ging'iyo tenda, gik madongo dongo, to gik mathindo ji dhi nyore zaidi. Nikech kata king'iyo weche ma affect Kenya generally, kuo mang'eny, gunship, en uchumi marach. To uchumi marach ni ok ong'iyo gik modhi gero madongo dongo. To gik madongo gi konyo gi nikech ikete pesa mang'eny, to pesa nitie tenda donje iye, to ji kwele. Koro an gima nya wacho ne rais ma Kenya ka, ayie onyaleko kabisa, kendo lek ge beyo ga molo lek mora mora. Kaka ng'eye, kaka no leko mano donje telo, no leko gik madongo zaidi, emomiyo no miye kura. Lakini chakre odonje nyaka sani, gik mosetimo, gik mano promise jo Kenya en a third kende. Koro sani wasedonje siasa kendo. Koro anya wacho ni lek ne mano wacho nyoro ni, no leke nikech weche ne rach. No leke, no chune no leki nikech okete kona. Koro miyowa lek mondo wabed gi hope gi tende ni. Lakini an kaka ng'ama osebet Kenya kama sego kura didek, anya wacho gimoro achiel. Ka rais ok ong'iyo, ok oleko ni ji bo somo for free, kaka ne Kibaki ochake. Koko leko ni yath bo yudore e suptal, kendo bed free nyuol gi gimoro amora, to gi uchumi odhi malo, to lek ni ok bi konyo jo Kenya ma kawaida. Cecil Miller, gini timre kinde miwacho ni ji yudre kama tek. Kama ji yudre kawuono